Kwachako twak marwa Yanga, wang'eni higa ni mano mar 2026 kaachiel kod higa mokalo, jopiny osebedo ka ywaka ni uchumi marwa ok osebedo makare. Kata kamano, rawere matindo mwantiere gode pacho kae, nikech wawacho ni rawere gin jogo ma hikgi ni e kind higni 18 nyaka higni 35. Ka wang'iyo rawere mwantiere gode pacho kae, kaachiel kod in kaka achiel kuom jogo makedo ne rawere kata champion, gik mopogore opogore mabro bedo ka konyo rawere kuonde mopogore opogore magintiere kata kaunti ma Homa Bay kama thothne itiye. Bende paro ni rawere nyaka sani bende wanyalo wacho ni gintiere kod paro mano mar donjo kata lwasi mar ohala e pacho kae. Evelyn. Rawere nigi paro. Achiel gimomiyo rawere nigi paro nikech ingen rawere kane somo ne ging'e ni tije nitie. Kani chok chaka class 1 ng'isi ni dhi secondary, kiteko secondary ng'isi ni dhi college, dhi university, bomi tich. To koro rawere ochopo gitieko secondary, gitieko university, gitieko colleges. To gibiro gifwenyo ni tije mani ng'iso gigo onge. Jonyuol ng'iso gi tije nitie government school. To gifwenyo ni kati bed isomi bed daktari, isomi bed engineer, tije go onge. Emomiyo sani kawuono kidhi town iyudo ka rowere odonjo nyaka go picha gine stadium, iwuotho mago ohala. Koro rowere wuok gidwa timo ohala kabisa.